Machiegni nyakwaromo gi saa 10 mar odhiambo chenro en mar ka gi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel. Kuyo kod lit okwako dho wath Marsat mayudore Seme kaluwore kod masira mar nam manedo jolupo e nam Lolwe ka koro jolupo ariyo ichich ni ne onimo ma otho. Chenro mamanyo ringregi ochakore okinyi ma kawuono. Kata kamano tend dho wath Marsat kwayo kony kuom piny owacho neno ni oyudgi. Kanyula mag jolupo ariyogo bende odolo tach e dho wadhno kaluwore kod chik luo ni nyaka gibed kanyo mayudo ringrego. Wachre jolupo ariyo mane onimogo ne orwako gigo bende reso ngima mong'ere kaka life jacket miyo yamono mar Nyakoi nowito gi oko ka jolupo moko 6 to ne otony. Yamo noloko yamo ma wuok yo kindu koni to moro chako diyo loko koni apoya kwa yamo loko kocha notamo madhar control yie madhar oginene masin notame control mo lose control mano momiyo yie nolokore ataro kama endi monyuma wapi mon kaka nwa survive Nyasaye manonge ka wa survive kane gigo kinyi ipoya gi wach ni jaduong' odong' e nam nokawa gi buok mapenjo ni nyithindo gi ada muonyo gi kosa ada timo gi nade to kuma dater gi be onge ane mano weya kodgi to mae taya mane ni dala wa mane wang'eyo ni wan gi ebo governor wa ma en Peter Anyang' Nyong'o, wang'eyo ni wan gi mbunge wa mwahero Dr. James Nyikal, wang'eyo ni wan gi MCA wa ma en Ajumbo. Wakwayo ni kamora mora ma uwinja wuoguru oko mondo ukonywa. Nyo yudore ni joma nodhi nam life jacket ne ni yie tok ne girwako. Kora kwayo jo namwa Marsat Beach ni komi life jacket to rwak life jacket mondo weche mag tho mag beach gi kik yudre yie mora mora. Nengo mar stima, osuru kod omenda manok ma ichulo ne sekta mar thieth ema okuom midhiero mamedo kwan jomatuo mawito ngimagi nikech onge mag masinde mag chwalo muya mar oxygen ne ute thieth ma pachoka. Makaluwore kod lipot ma ochiw kod riwruok moko mar piny owacho Africa makoni poni piny owacho ok odwoko piny nengo mar chwalo masinde go ute thieth, jopiny nyalo biro hinyore higni mabiro. Liponi oyange nyasi moyore kod jod bura mag komiti mar thieth mabende koni Kenya ojopo kama koro nyaka rang paro mag chik ma puodho choko mar osuru mamedo nengo mag thieth e pachoka. If you don't have oxygen, that patient will die. Even children who have been born with a severe respiratory distress and they are in nursery unit and they need oxygen, they'll also die. Even operations, you can't do an operation without oxygen. You are going to operate on a patient, you must have oxygen to do that. So oxygen is actually a key component of any hospital that requires to operate, and the consequences you can imagine, because that will be loss of life, and you don't want to. Once life is lost, it's lost. You can't resurrect anybody unless you are Jesus. In a busy hospital setup, the oxygen requirement cannot be less than 40% to 50%, because you are talking of patients for operations, you are talking of patients in nursery, you are talking of patients with severe respiratory distress, and those are quite a number. So depends on the patient load within the hospital. Kadhi nyime mane jatend migawo mar pur kendo gavana machon e kaunti ma Meru Peter Munya okwedo mokalo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025 kolero ni en paro madhi hinyo jo Kenya ma yutogi ni piny. Ma olero ni odhi ataro gi singo ma piny owacho ma Kenya Kwanza mane osingo ni gibiro loko ngima jo Kenya ma yutogi ni piny. Ile sheria sahihi iko katika bunge inaitwa Finance Bill. Ni sheria mbovu kwa sababu ni sheria ambayo inaongezea mizigo wananchi wa kawaida. Tunajua kwa kisheria ile serikali iko na nguvu ya kutoza ushuru kwa kilimo ni serikali ya county, na inatosha ushuru ile inaitwa cess ukipeleka mazao yako kwa soko. Serikali ya taifa haina hiyo nguvu, lakini tunasikia inaingia sasa huku kuitisha watu kuku, tuko na kuku ngapi ulipie, uko na mbwa ngapi. Hiyo ndio hiyo haikuwa matarajio ya wananchi, na ndio tunauliza wabunge wale tulichagua kwa nini walienda kulala bunge.
Hatukuwachagua wakashughulikie serikali kule. Walichaguliwa na wananchi huku wakashughulikie maslahi ya wananchi. Sheria ikiletwa ambayo haizingatii maslahi ya wananchi wanaikataa. Unless mtuambie sasa bunge imekuwa serikali, imewekwa kwa mfuko. Na ndivyo tunaona kama imewekwa kwa mfuko. Kwa sababu hatuwasikii. Unaona hii manyumba imejengwa kwa ardhi ya serikali. Unabomoa ujenge. Kwa hiyo ardhi ya serikali ujenge huyo mtu unabomolea. Sasa hiyo ni mambo gani? Jatend piny William Ruto opodho chike budget makojolo mariga magan gi 24 kaachiel gi pok mag mwandu mar Kenya. Kanuloso bang' keto koke chikego, jatend piny olero ni obiro luwo ndach omenda go moko ni thoth ne ibiro tiyo godo e chero chuny ma pacho ka kaachiel gi jiwo tije piny owacho. Piny owacho koro biro tiyo omenda no bilion 102 e migepe mopogore opogore mage ka budget no makojolo noduok piny nyaka bilion 132.4 ka omenda mag chulo osara ka bilion 51 ka omenda mag chiro mag dongruok ka omenda maromo shillings bilion 75.29. Peace that you've given in Jesus' mighty name. Amen. Certain humanitarian measures in areas that have been hit by the subsidy for fertilizer. There are also certain funds which have been directed is to allow the national government, that is with respect to the supplementary appropriation bill. Moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza okwedo kendo charo jorbura mago ma chwalo siasa mag dhoudi ka giyango ni gin mag giwegi kendo dwaro ketho ne jatend piny Kenya William Ruto kane gilose kanisa jokopere mar Holy Family Basilica e kar chung bura ma Mgwen County ma Nandi. Jotelo go wacho ni ok gibie mondo siasa mag dhoudi okethre riwruok mar piny Kenya. Paro osebedo ka wuok bang' jalup jatend piny chwalo dwaro maneno ni oganda mowuok masawa mar Kenya oyudo pok mag mwandu mathoth ka kaluwore kod kwan margi. Wach mamoko kuom josiasa koni dhi ataro mar dwaro maneno ni gwenge duto yudo dongruok machal. Hapa katika lakini ile kitu mimi nataka nione viongozi wengi yale maneno unasema mchana pia hayo maneno sema usiku. Isiyo mambo unasema usiku ni tofauti na mambo unasema mchana ni tofauti. Isiyo mambo unasema ukiwa na watu 3 5 kwa ofisi yako ni tofauti na mambo yenye unasema watu wakiwa kwa umati ni tofauti. Na sisi Wapokot tumesema kama Kenya wanaongea mambo ya umoja, sisi Wakalenjin tunasema kila Mkalenjin tunasema lazima tuwe nyumba moja. Kwanza tuanze na sisi wenyewe. Na sisi nakamata UDA West Pokot. Na mheshimiwa Sudi mtu asikwambie story. Ile kelele kidogo ya UDA unasikia West Pokot ni viti kupangwa kwa nyumba. Unajua sasa ile unapanga viti na shika ya mwingine na shika ya mwingine, so waje sisi tupange West Pokot. Kama rais is respected all over the world, tukikuja hapa nyumbani tunakuwa divided. Wale viongozi ambao wanataka kutugawa kwa mzingi wa kikabila tunakataa. Hata president wetu, mnaangalia president wetu kule Nairobi, anaongoza hata kwa appointments za kazi, anajaribu ku appoint kutoka kabila zote kama ni Western, Nyanza, kila sehemu zingine zile. Tufanyishe sisi wenye tumeingia serikali tena biashara ya wewe ni wa mrengo ya president na wewe ni mrengo ya deputy. Ama mnasemaje raia? Si tujenge hii serikali iwe serikali moja hata tumalize hata miaka 5. Baada ya hiyo sasa tufanye maneno mengine. Kule Rwanda hauwezi uliza mtu wewe ni mkabila gani kwa sababu Rwanda imekuwa kabila moja. Lakini tusingoje tuende kwa ile vita, watu wauawe, watoto wakufe ili tuwe moja. Tujifunze jameni. Duond bura mar UDA dhi nyime gi tayo yiero mag jotelo kor gwenge ma Homa Bay e telo mogik mar yudo jotelo mabiro tayo UDA county no. Chenro dhi nyime e log tich mar UDA boma ma Homa Bay kendo yuore gi jokanyo mawuok e kuonde chung ute buche 8 e county no. Ma en yiero ma ogik ma UDA time county bang' yiero jotelo mabiro chung e tesende mag Luto Mbulu wards 40 ma Homa Bay kod kuonde chung ute buche 8 ma Homa Bay. Chenro ma yiero tele gi jachiel kuom jokanye board mochung' ne tayo yiero UDA Halake Dida kendo yuore gi josiasa mag UDA mawuok e county ma Homa Bay. We are conducting county level elections where we have 20 positions that are supposed to be elected. Kawuono achung laro kom mar Secretary General mar party county
Tapa ni ung'eyo tich mar Secretary General en emomiyo party ngima e ground. Ngiso ni kapo ni Nyasaye yadhi through to kata mane ofisa lo fam kama tiye Nairobi apani chema mana bu tiyo ndala 3 kata 4 ndala 2 kata 3 bu bedo kan mana Homabay ka chone piny luo gimora mora mane laro kata piemie koko ne nyaka bede kata bed mipira kata bed sport mora mora koko ne bede kata lo kata koloyo omiyo UDA okelo apaya manyien modwa luwo apaya maonge koko apaya ma ji pieme jomolo dhi dala jomo oloyo be dhi dala gi kwe mae gimoro ni mondo jomodong duto bende okopi moloyo to ODM dwano kop ma kabisa Tete bank watieko biro bedo joloch nikech wabiro bedo ni wabedo timo yiero mar kwe kendo UDA biro nyiso jowa mong'iyo gi gwerruok gi gorruok gi ketho gik moko ka ni wang' ni wayudo thuolo mar timo gigo moriere kendo mokwe manyiso luor kendo nyiso dongruok kendo nyiso rieko ma jaluo nigo. Mokom jotelo malaro kombe mopogore mag duond bura mar UDA kaunti ma Busia wacho ni ok gibiore welo mag duond bura mabende odhi nyime odiochieng' kawuono ka giyango ni chenro dhi ataro gi chik mar doho ma en bang' doho ne golo chik mondo yiero kod welego kik dhi nyime e gwenge ma Agurai e kar chieng' bura mar Teso North tok ne chwal ng'ur kod od bura gi bura e nyime kod jakanyo mar duond bura tarik 29 dwe mokadho kotelni kod jalar kom mar Busia mane Eugene Masombo giyango ni yiergo kidek bedo ma ok bedo ma uyanga kama okum jodite duond burano tiyo kod mbi gi pek mar gero chenrono ginyiso luoro margi ni duond burano kidek wito mbi poni okota chenro mag welo gi yiero yo makare. Mrengo watu wetu ambao ni wa Teso North wapige wasikizwe, hii court order ikuwe respected ili kama ni kurudia kura warudie kura so that tukifika hapa chama ikuwe kikundi moja. Kama sisi kama jeshi la UDA hatuwezi enda pamoja tukianza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, definitely it affect performance ya chama. We have seen manipulation in the process since grassroots. Some of the members who lost in constituency, we have seen them on board. The election will not go on until justice be prevailed. On a matter of illegality at the constituency elections, why do we change the rules in the middle of the game? The rules very clear. Once you have lost an election, you have lost it. You pave the way for those who have won to continue the journey to another level. If that's going to happen, then let us bring those who have lost in an election to continue the journey and contest in another level. Joala mokapar kod ariyo boma madongo mag sub county ma Bangale omaki kuom timo ohala maonge gi bok mowuok e tend migawo mochung' ne weche thieth. Jalago mane timo ohand uso ringo gi chak moko puodhi gi tend migawo mar weche thieth nodhi gi obila kendo ter gi tesend obila madogo. Tajaribu komishona ma Bangale Joseph Kipkorir lero ni apedha ma kamano bende geto joala matimo ohelni mag mwandu ma kindegi osekalo manyalo hinyo ngima dhano. Tumepata kuna sehemu kadhaa yenye hawajazingatia ile masharti yenye natakikana. Kwanza kuna mahali penye tumepata hata hiyo nyama haijapimwa, haina alama ile ya daktari. Kuna mahali zingine pia ni mahali pachafu. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata penye wanahusia ni machafu. Kuna sehemu zingine hata tumepata hawana choo. So na wale wenye tumepata wamevunja sheria wenye hawana hata licenses pia tumehakikisha kwamba wamechukulia hatua. Pia tunajua ya kwamba watu saa zingine wanachukua nyama wanatoa mistuni. So hii operation pia itasaidia mambo ya kupigana na mambo ya bushmeat. Kwa hivyo na nataka kuwasihi wananchi wasiwe wanaua wanyama na wanaleta nyama kama buchari ama wanaanza kukula, kwa sababu hiyo nyama inaweza kuwa na magonjwa na wataadhirika kwa magonjwa. Na pia ni kinyume ya sheria kuua mnyama ya pori na kuuza nyama ama kukula. Riroge makinra ticho ganda e county mabungoma dwaro mondo gai mar do Martha Koome kod gai ma jomed buche donjire weche mag rocho ratiro maneno ni jogo morocho ratichgi yudo ratiro mapiyo. Yango ni kinde
jogo mutri gi weche makamagi weyo thuolo moko kaonegi chik. Especially as by the survey done in 2023, we see Bungoma County at 62% in defilement and sexual gender-based violences. And the perpetrators are set free. Some of them, they are just doing the from this kid to the other kid, and there is no justice that is being. We are calling upon relevant authorities, especially on administrative justice, to come in Bungoma County, especially in the court systems, to look at the cases of defilement in Bungoma, so that they may help us understand maybe the legal practices of the just system of Bungoma. Because how can a child be raped, be defiled by someone who is known, and there is witnesses, and then the case is thrown away? Perpetrators wanaachiliwa kiholela holela. Cases ziko na high rate, atupati justice. Sasa sisi tunajiuliza sisi kama shirika mnataka tukimbilie nani? Kama according to our analysis, cases za defilement ziko na high rate, na hakuna cases kuanzia 2020 hakuna kesi yote ya defilement ambayo mahakama ya Bungoma imeipitisha. Kila kesi wakipeleka wanatupwa. Defilement cases yenye imefanyika jana, perpetrator kaachwa. Tunataka koti ya Bungoma. Mimi niko katika court users committee. Nataka kuhimiza judges kwamba hiyo kesi ikuwe reviewed. Yes. Na huyo perpetrator arudishe kotini. Yes. Then proper judgment has to be passed. Yes. That's our insistence kama human rights organization. Team Master Moblades metugo tuke mago kapu lig maduong' ma yawuoyi no chako tielo mar manyo loch e lig no gi loch bang' leo tim mar USIU Tigers points 82 kuom 51 e quarter finals mano bagi alap manyayo Gymnasium. Blades no bedo gi tugo maber e quarters duto bang' leo quarter mokwongo points 16 kuom 12. Kaboge leo quarter mar 2 32 kuom 23. Joduno dhi yweyo kene gi cholo loch mar gi quarter mar 3 nyaka points 67 kuom 35. Kapogo tigo tugo gi loch mar points 82 kuom 51. Timbe ariyo duto ikore ne tielo mar 2 mibiro bagi gi kodira mabiro. Koromo giro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko weche mag ka gi kacha. Mano ke giko nikech wantiere kod mathoth mwaikoni. Koromo kanyo saa 1 mar odhiambo miyo koromo saa 1 te ikete mana e Ramogi TV ne weche manyien chino marang'i chwelo ka achiel kod twak mabiro betie Nyinga Ochieng' Emmanuel.